Pewe mantiere rang'iny makare osebedo wich bar matend kaunti ma Nairobi gino ma osebedo kathiro mich mar rawere e kuonde dak mopogore opogore. Magi timore e kinde ma gedo mar alap ma Woodley ma osebedo gi ywaruok kuom kinde gedo mare chiegni rumo. Alap ma Woodley mayudre kar dak ma Kibra gedo mare ogik karumo kanyaka sani kar tugo adhula oseketie carpet ma kakanyo ma johera mag adhula betie bende gedo mare dhi nyime kapok oyawe ayanga ne jopiny mondo mi oti kode. Tend kaunti ma Nairobi bende oketo chenro mar gero alap makende mano mar Kadenge Stadium machon nong'ere kaka City Stadium. Rumo mar apewegi biro kelo yot ne jotugo kaachiel gi klepe matuge leagues ma pacho kae. See the bigger area ya Kibra na hii maeneo ya Woodley na watu kutoka kule Dagoreti wataweza kuja hapa kucheza. Kuna teams mingi sana hapa na wataweza kuja kubenefit kuweza kuchezea hapa kumake sure kwamba wameweza kukuza talanta. Unajua hizi viwanja za community grounds ni viwanja ambazo zinasaidia kutengeneza talent kutoka hapa chini. Kabla uende ucheze mpira kule Talenta Center, kabla uende ucheze mpira kule Kasarani Stadium, kabla uende kule Nyayo, lazima uwe umepata foundation mzuri.